jwang nyithindo bende oyudre kamarach mokalo e oro mokwako gwenge mag Turkana. Jodak manyo olembe mag bunge makonyogi e gayo kech, ka nyithindo bende yangore ni ngimagi ok ber nikech onge mar chiemo. Sharon Ong'ao miyo waler. Wuoth madhi e gweng' ma Kangalita mantiere e kar chung'od bura maloima e kaunti ma Turkana okiot. Kalore nyaka ikal gode gi okak e kinyalo chopo kanyo. Bang' chopo, tipo ma irado godo nyalo maki gi mirima. Ma en dala mar jaduong' e Telej. Nyithinde nitiere gi achiedh nade ma ikelo koda koso chamo chiemo makare. Oro gi ngaji osekelo ne familia mare midhiero mathoth. Kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 10 tumepata shida sana. Na watoto sana wale wadogo wa miaka 10 kurudi 5 wamepata shida pamoja na wamama na wazee. Apus koda pua Etelej nitiere gi higni 10 koda 13 kolwore. Poggi chiemo kuom thuolo mar jumbe adek sani, kendo kata mana rateko mag dendgi odok chien. Kaluwore gi chal margi, kata sikul ok ginyal dhiye. Jonyuol gi nitiere mana gi nyalo mar chiwo negi olemo mar bungu kaka chiemo. Ni mokoma nakula asubuhi Ramoja unakula, hakuna chakula ngine. Ma en chal mantiere e gwenge mantiere koda oro. Odhiambo kodhiambo, familia mopogore chokore ka mar toyo olemo magichoko e bungu e koro odiochieng'. Teko modong magintiere godo en mana mar toyo olemo makamago. Watoto iko watoto hapa miaka 15. Sasa wameshindwa wengine hata kuamka kwa nyumba, bado wanazidi kukaa na hakuna kitu ya kukula. Na bila wameshindwa na mnayo watoto hii boma yote iko hivyo. Kalure gi twak mare e kinde nyasi mar thundi. Gavana ma Turkana ne olieko kendo chiwo siem ni midhiero mar oro mar kech ne mienjo. Kendo ni nyalo biro kelo achiedh nade ne nyithindo. Nyaka sani thoth gi ngima margi ok ni kare. Ida ya njaa ambayo iko Turkana sasa hivi, in the next few weeks or even a month, watu wetu wataanza kufa kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo tunauliza organization zote ambazo zinahusika na mambo ya humanitarian aid, tafadhali mkuje kwa haraka. Don't just fill your pockets with government money and forget about these people sitting here. Jok mahik gi onyang bende kadhe midhiero mathoth. Moko kuomgi kata wuoth tamo. Thothne gijanindo mana e udi ka gidhiero odiochieng'. Agnes Ekai, miyo mantiere gi higni 65, nyap mok nyal kata mna loso. We know that Turkana is categorized also already in the alarm stage, so which means that we need to intervene quickly. As a society, we have been intervening in the different areas, but as I mentioned, there are still too many people that require this assistance, and therefore there is need to scale up. Seche ma jodak ma Kangalita rito mondo kony ochopnegi. Apua gi apus ichionegi thieth mar reso ngimagi kapok ginyalo dok kendo e sikul. Jodak modong' nyalo mana bedo gi geno ni kony nyalo choponegi machiegni. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.